okinyi majaber kabisa, lakini penjo mabende antiere godo okinyi ma kawuono. Be isetemo moko kuom chiemo mabende watedo ni kae? Iwacho ni temo e king'e itime kabanero mondo ibede koro ibed professional. Sama koro podi paro mano ero to gi chiemo ma bende isetemo tedo. Kawuono wantiere e tedo gi chiemo machielo kuma bende kakineno mesa wakendie. Akia ni en Christmas, kose en birthday, kose en ang'o. Meso pong. Mondo koro nyiso ni en ang'o ma bende idwa ni mondo los okinyi masani wantiere koda jatedo marwa mano kanyiro Joab machiegni kabisa yawre. Yawre ina. Intie maber? Antie maber? Aneno ka kendie en birthday janeno marwa kose en Christmas. Ang' no bed gigo te. Gigo te. Keto meso chacho. Nikech ing'eni dala kisechopo tinene ka mes ing'eni sikuku. En sikuku. Sikuku ochopo. Meso beda kama pile. Meso ni opogore. Ken kama pile. Koro wayier ni en mane to wadhi kode. Kamano. Walos ang'o? Kawuono chef obiro kawo waloso nu gweno. Waluongo ni chicken special platter. Chicken special platter. Mano special maloso mamara. Joma chef gi wanga gigo mwaloso. Mung'eyi godo. Kuma iluongo ni 5-1 chicken special platter. En gweno full. To all parts mag gweno wada tedo mopogore opogore. Style mar tedo. Ken bam. To tede gi style. Buomb. Kama tielo. Kasto waloso platter. Mako kete mesa to koro wabro miye nying. Kaito gite oketgi e sana chiel. Makoro biro to luonga ni platter. Koro ng'ato okwang' thagre ni an adwaro fry, an adwaro athola, an adwaro choma grill. En gweno. Nitiere mesa koro kama dhogi wuoye e mang' ni lose. Apenji. Mano gweno ni. Kamano. Idwa lose gi gigi te. Wada lose gi gigi te. Koro kech te to pogore ka. Koro meso pong' kama nekech en gweno achiel tidwa tede gi style mag tedo madhi mana 4-5. Koro gik mon ka gi kamoro ka gimoro nigi chieng' sat mar kaka itede. Koro kaka ma ang' no bed salad. Koro osetedo mwatieko. Watoke go. Koro nitie part modhi tedo kaka muskaki. Koro mangi miloso go muskaki. Kitungu gi karot go te. Koro mato wadhi marinate go kaka kama kawaida. Wadhi marinate go ginger gi saumu. Mago natural. Koro mago waserego ema koro biro ka. Iwinjo. Then en gima moko kwanyalo chame gi kuon. Wadhi chame gi potato wedges. En tedo idho koro. Ma ing'eni sani ok wach ni wachame gi rabuon, wachame gi waru, wachame potato wedges. Dogi be koro nyaka kik dhogi koro. Nyaka koro losre. Koro mane tedo makawuono wan go ka sani. Ma jatedo ke opange mesa. To apenji, okay. Sama marination, irego saumu gi ginger. Kato iketo ne mo moro matin. Mondo wang' koro maka gweno. Nitiere jomoko ma bende rege sama koro dwaro tedo, ok ni sate ma odwa tedo koko chako rego. To okane. Ikane gi mo, kose to koro beto ikane gi mo. Mono ikane go, mono preserve rite. Okay. Kamano. Aya, sawa. Koro wachako gi kanyo. Koro wachinjo gweno. Wachinjo gweno gi parts. Kaka wacho ni en gweno achiel to part ka part idwa ted mopogore. Gweno be nitie gi style ne ming'ade go. Ma watiyo gi broiler. Kienyeji thoth ne mondo ti marination. Bedo matek nikech lure gi kaka otek. Nyaka chwaki. Broiler nigi minyalo oyum. Koro ndhago gi donja kuome mayot mapiyo. Koro gweno be ok tha ng'adi. Gweno nyaka ng'ad ma parts mag gweno wuok. Koro mae moluongo ni drumstick. Mano koro luongo ni drumstick. Owuok e joints. Para cada joints ni koro matai. Mano buomb. Koro mabuomb. Ken kamano tete en buomb. Nitiere kumilose ga kuma koro olokore chicken wings. Chicken wings. Koro ikenge. Kikenge igolo moro ni. To kodong' wings. Chicken wings, yeah.
Koro wasebayo ma. Oh. Koro ma Oromo kamano. Koro mo wuok pata chiel ariyo aboro. Nitie miyo moro ndalo moko tedo Migori wacho ni gweno king'ado to gweno nyaka wuog 12 pieces. 12. Mano koro tet manya dala cha mano kipogo gweno. Nikech ing'e jogi tedo negi. Koro nyaka parts wuog 10 gweno kipogo wanya luor kitedo. Nyaka wuog parts 12. Koro ka pol wanyalo gole ma parts 4 go chak wuogi mobed 12. Ka ginaboro. Gima neno madongo gin 2 gi. Koro magi inya chaki ng'ado. Ma inyalo ng'ad kendo, ma inyalo ng'ad kendo gi ma. Nikech gidongo. Mondo koro lose 12 kanyo. Koro waseng'ade. Next en koro waratimo ni marination. Nitie jomoko mabe ok ohero pieno koro. Kato pieno bende kantiere godo to marination ok donj kuome maber. Super mo sauce. Big one from the small sauce.
Chak maler. Moto ni kume maber. Ibanya gweno ringo maber. Ndio. Edwa loso. Koro kae moda gole muskaki. Koro ilero ringego. Ma kaka wacho ni gigi dwaro ring'o, koro imanyo nyagwesni ma mano man gi ring'o. Size be miya size ma ok duong' ahinya ma kaka wacho ni Twade gino to allowance ne dong'. Ma size ming'adogi owinjo bed marom gi gweno. Koro kiseloso kamano, otungu, ring'o, kode kamano. Ma be Kilo mayelo no.
Koka rado go. Mano koro waloso mskati, embe uko sitieko loso, wakete kama obedo griyo. O embo dhi e mach kata cha ibule. Kana me moyo wacho ni ringo nyaka bed mayom cha. Koro jang'eto wiyo wil. Magi dhi romo. O embe ichaki marinate. Marinate, iloso ni wasi. Ane kabe gi romo. Nyama pod entie. En gi rangi majaber. Noko ondisore. Nako orwako marinda ka. Omera. Marination matimo magi gik ma ok in spices, magi natural. Gik moa e puodho. Gik ma be wantiere godo watiyo godo e ot. Koro wase marinate gi en be, mano koro wane step mar ariyo. Koro mshkaki waseloso. Mabe be dhi kacha. Sawa. Kaka ne pod wan e yo wadhi mbele, kaka ne wawacho, en gweno full to en special. Gweno full ni pat ka pat uted mopogore. Wasechwado kifua gi paja mage ariyo, bedo grill ibule. To kendo abulore kacha mochiekore maber mobedo marinated. Wasedonjo mskaki. Plata dhi bedo wach motimore marach. Koro wawuok, koro wan e thigh, wan e drumstick, bam. En kod chiele. Kawe tumemo kamano.
tare koro donje mo nyalo ng'eyo ka gima en tet moro to en tet manya en plata mana mo don mo skrido ni kama to mo se chwade ko ke da pete oke ni jana ma yudi in gi la ni ka tin ka no mari ya ka ko to ni be ni chumbi matin koro wane rang'iny mogik mar plata koro wane wings ema koro do wings ni ng'ene ni gima nyadhi manyidendi ohero kabisa koro en no ka koro tet nidwa pogore mopogore gi mwatedo boga ne koro ma itimo nade koro kaka wasa marinate no pod wan mayo mar marination pod wan marination pod wadosi adosa kaso wachwade ni ndim kelo ladha podi magi pod wan natural koro ni medo ne ndim kose medo ne ndim en koro idwa time nade en wadwa chwade mo en odhiemo direct ok odonje bread crumbs ang'o koro kama osemo koro koda tos ni kitungu gi gasali koro ang'ad ne kitungu ka koro ng'adna kitungu koro en akete mo koro ma kati ng'ene uduono ga piyo piyo koro watos ma iwinjo tikne no wacho ni gimoro amora nigi ndhadhu ne mopogore motiyona plata ni en special emo waluonge ni special plata chicken
Jaber wachope rang'iny special plata ochiek. Gimoro amora oseikore. Koro wadwa pange mondo waluonge ni plata. Wasechielo, wasebulo, wasebulo, wasetimo gimoro amora nyaka sote bosechiek. Koro wan gi vegetable salad. Wadwa ni wakete wiye kanyo mondo koro nyako ka en nyala rusi watieki koro. Wadose. Koro ma waketo katikati. Magi gik ma jua ng'eyo gi te. Mixa. Ang'eni wan joma wacho ga ni ma ok amul. Kendo neno ga ka wawe san, lakini ober. En gima ber e del. Kata yiro ka moro ng'ano ni kanya chamo gi ok magir puodho. Ni arada lota lokora. An diel. Koma be mana ngomiyore. Mabe mana garlic mobedo mix. Makelo ne flavor mar mit kae. Mana ka iloso kachumbari. Iloso kachumbari, iketo chumvi, iketo ndim, imix mondo obed maber gi dania. Koro mae ok inyal timo macha. Koro waloso ne ma liquid. Koro waole. Mondo omed ne ndadhu. Mae ichame ngata koro pok oket plata. Koro wachako toko. Koro mshikaki. Wachako wuoth koro. Mano choma achiel. Jatedo lwete lero ji ni mulo. Dala waluonge ni bam, sani ka waluonge ni drumstick. Bas. Koro mathai. Ito koro wings na. Koro watieke gi potato wedges. Basi timo na gima hero cha. Tungu luore wiye. Sawa. Koro plata wa? Koro mae. Koro style mar chiemo moro amora kaka kutede nika. Koro tiji en chiemo kata ka en Valentine kata kitedo nyathi ma dwaro couples. Ok en chiemo ng'ato achiel. Ma dwaro ng'ato ni bathi kocha. Ung'iru tu chiemo to buonjo. Urome diere. Koro ka uti ng'ato ni chef yel tiyo tich maber. Nikech ma ing'eni en gweno full. Ma en gweno full. Ma kidwa ikode kendi to idwaro lamo. Ng'ato wuoro to koro plata, chicken plata 5-1. Is ready. Yeah. Bathe kendi wantiere gi wings motede asali, mor kich. Bathe kendi e obul. Thai. Koni bende wantiere gi drumstick mana kaka wawacho sani kuma wantiere ni. Ka intiere dala to wacho ni tok na bam. Kibiro kama kameni to koro wacho ni adwaro drumstick. Bende iwacho ni o kete gik moko kaito olutemo. Kaito wan gi mshikaki bende. Koro en yiero mar ng'ato. Magi duto te mana kaka waneno gin gik matek loso. Gwen inya bula. Moinya lo goda le chiela. Mor kich ni go. Mshikaki ni bende ilosa itemo godo nyithindo. Kato ka kosekete san kamendie
Wach no ken chiemb ng'ata achiel. Gini koro en gimi nywako ne. Gimi nywako ne. Jo aba kode koni to Jael biro koni to bathe kocha. To ng'at machielo be en gweno full do. En gweno full. En gweno full. Gweno full wanya igoye ji ang'wen. Kata ji ariyo inge. Ji ariyo inge. Inge gima mit. Eni okay, ing'e ni gir soup nitie kaka yieng'e piyo piyo. To ma en gima ichamo kigo mbaka. Kigo mbaka mus basa. Kata wantiere nyaka gi potato wedges mantiere. Rang'eny kendi. Koro iride gang'o? Inya ride gi pi olemo moro mang'ich, soda moro, smoothie, weche ng'eny. Weche ng'eny. Sae matin. Mocktail. Sae matin. Aya, dong koro wawinjen to? Ochal nade. Kama. En gima yo minyalo ng'inye. Ing'era ng'iyo to koro achagi kanye awe mane nyalieta. Ini secha pedego. Nitie kaka chunyo eroga otungu. Ochiek mama. Mae mokwongo mar? No mar asali. Mar asali. Miti biro negi. Winjo kaka en otungu maradore e dhoga, but omit. Omit. Ochiek. To wan gi choma. Ndogo mane mshikaki? Ngachi mnakuwa mulu. Okakawa mna gweno kende. Mshikaki ikawo gi gine gote. Be wateme ane. Koro ywaye kama. Ywaye kamano. Koso dhi dhogi gi kede ne te. Koro yiero en mari. Kikawe ne okidwoke san mano jati chwade gi kede. Gigo chiek te. Amba yero tungu kake wacho. Mano kore weji. Okuwa bo wid watiko ne. Nyokowe. Nikech nitie kaka komit. Mane wacho ni kila ng'ato gi ndhadhu ne. Kibilo koni to nitie kaka komit. Kidhi kocha be nitie kaka komit. Yani ndhadhu opogore. Teto po en gweno. En e plat achiel. Teto opogore. Omera. Niso an mara ni nitie gi mor kich ni tang'ane. To ing'eno gole mane e sana achiel. E sana achiel. Ang'o motimore ka. Koro wapenji sama itero ne customer. Aneno ga kama gwasuge kani karibu mendi akiani gwena ng'ango go molos ni kama mago wacho koro ma koso o discover kende wan gi the odiochieng kaka ladies day one day ko gimana mana special day koro client when I need to the special of the day koro ochamo kongo gima nu luongo koro waiter bro dok chien kucha kata waitress wacho ni uwinja ne feedback chalnade to koro kanye mang ninyo ko ni omit ngama no lose inyo ka chef luongo nyodo nyatip moro waiter be osefo mamit bodo nyatip moro kaka wuoyo meri dhi kibol research ego idimbori mos yes customer uwinja nade Gidogo gonda. So sasa manyisi ni very nice. I'll come back again. Tigo neni karibu. Karibu tena. Uko dugo ni kato chiemo dugo mana ko kwen special day. Tiyo ko tani. Adwaro special cha. Mana chamo cha. Inyalo los nago. Koro yudo ka odonje menu. Koro diga kwan chef he create something from nowhere. Gima special. Special. And ineno kaka dhano ere tirwaki mi. Koro special ni me walosa losa mar gweno. Nyalo ke mar ringo. Nyalo lose mar rech. Nyalo lose gimoro amora red meat or white meat. Yeah. To gite be inyako ikoge. Ginyalo kiko. Yeah. O kaka iloso kandi matini akod wuli. Half. To do. Moro, gimoro mabero timore gima baby shower.
moko erokamano wan koro chiemo aila ni kidwa yude ibiro 51 Kilimani ka in town pod wayude ibiro branch ama the grave along Kenya Cinema ibiro yudo telo kanyo ibiro yudo chiemo ni the same chef okay man kanyo otede to tede malo kata otede piny the same alternate wacho ni sanano koni sama kama ntiere ko chiemo ne ibiro yude kamano erokamano ahinya erokamano maduong' adong koro walore mondo koro kawe gi kocha kawe gi koni ibendi bi godo gi koma chielo kocha cha nyako odiechieng' machielo e chenro machielo matedo gi chiemo ani luonga ni Jael Lieta.